Gimadwa medo, adwa chako gi penjo moro ma ja 1990 cha. PIN momi regardless of higa minomigo no otiyo. Kae giminyalo timo en nyalo bedo ni oonge gimiluongo ni iTax, tiende en manual PIN. Nomigo e system machon miluongo ni legacy. Kaw thuolo jaogunja mondo idhi gi ID kipande ni to gi PIN ni no e KRA station machiegni kodi mondo obed updated. Samidhi no los gimiluongo ni email address to gi simbi. Okochuno ni nyaka ibed gi sime mar mula mos. Sime en nani in gi sime to gi line mar Safaricom kata mar Airtel, line matiyo e Kenya ka. Ibro konyi mondo PIN ni no obed activated. Gima nyaka ing'e ni sama ne omigo 1990 no, ibro dwari ni mondo ichak file return koya higa mar 2015. Higa mar 2015 mane system mar iTax obire Kenya ka. Ibro dwari ni mondo ifile. Adwa medo jaogunja no ni gimomiyo gino nyaka otim mapiyo piyo. Nitiere gimiluongo ni tax amnesty program sani. Mochiwo thuolo ne ng'ata man gi gimiluongo ni interest and penalties mondo weni. Koro rikni piyo idhiyo mondo file ni orwak ni gino iTax mondo file ni returns mondo gol ni penalties go nono. Manyiso ni penalties mana ochakora. Iwacho ni chakre higa mar 2015. Idhi chagi 2015. Higa 10 mokadho mano siling 20,000. Idhi weni go nono. Okay? Koro da kwae ni mondo okasre odhiyo mondo oyud konyruok no. Mano te ne jite ng'ata man gi PIN ma is not active. Kasri mondo idhi ka KRA mondo obed activated mondo file ni return mondo benefit e gimiluongo ni tax amnesty. Adwa duoko kendo penjo gimoro Ogutu oyelo matin kanyo. Ng'ato ne penjo jok mane e serikal. Nitiere gimiluongo ni public sector e KRA. Itiende ni ya kaka wang'eyo serikal nigi gimiluongo ni pending bills. Gichulo ji msahara ahinya jok matiye e bede serikal madongo. An gi shida no anene kuom professors mane universities, anene kuom jowa mantiyo kata bede serikal madongo, Kenyatta Hospital, bede madongo. Yudo ka ochuli msahara, yes, omi P9. Ki file to KRA ka samidhi manyo gimiluongo ni tax compliance certificate to iyudo ka gope mang'eny ondikni. Tiende ni ya gimatimore ka, tiende ni nikech pending bills, serikal nigi gope, agencies mag serikal gi nigi gope. Inyalo yudo kaka university poko chulo KRA. Ito no sechuli. Kori penjo ni to anta ng'omiyo no ng'ada to pesa nani okochul. Oken city kaka taxpayer. Kikibed ni kikiter KRA gi koko. Kikidhi kata university kata kamundi kieno kikidhi gi koko. En na shida mar pending bills. Nitiere sector mar KRA miluongo ni public sector matimo reconciliation. En process makao higni mang'eny kendo nochake apani ochake higa mar 80. Gidhi mos nikech tijigi ng'eny. Koro en ni samidwaro gino to in ng'ama ondiki e public sector tidhi mna gi P9 forms go tibro miyi certificate ni. Kikikel koko en shida mung'e kendo ok en shiti. En shida mokel gi gimiluongo ni pending bills. Ero kama na inya lero makare kaka